UDA ochwalo nyime yiero mar duond burano manonego timre chieng' tarik 9 mar dwe mar 12 mar higani. E ote manoket kod jagoro maduong' mar duond burano Cleophas Malala e yor tudruok mar X. Malala wacho ni UDA ne ochopo e winjruok makamano e romo makawuono mar kuku maduong' mar duond burano, ma bende notele kod jotend duond bura mar UDA mano William Ruto. Kaluwore gi mano, yiero mag UDA koro ibiro bag mane kind chieng' tarik 12 mano e kind chieng' tarik 12 nyaka chieng' tarik 26 mano mar dwe mar 4 higa manyien. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, moko kuom jod bura mag UDA okwedo weche mafungore ni pogruok e kinde kweth ariyo e wi yiero ema bende nomiyo ochwal yiero makamano nyime. Bang' dweche bura mag luoro gwenge mopogore opogore, ndiko jokanyo manyien kaachiel gi yudo singo kowuok kuom jatendgi William Ruto, geno mar johera mag duond bura mar UDA madhi yiero jotend duond burano e dwe manyien koro omuonyo pi. Geno makamano otore bang' jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala lando ni gichwalo yiero makamano nyaka higa manyien. Kaluwore gi ote mane okete mbui mar tudruok mar X, Malala wacho ni okang' makamano okaw kod kuku maduong' mar duond bura mar UDA e romo mane ochwoye kod ogai margi William Ruto odiochieng' makawuono. Malala yango ni johera mag duond bura mar UDA koro biro yudo thuolo mar yiero jotendgi e dwe mar 4 higa manyien. Oteno yango ni yiero mag duond bura mar UDA ibiro bago e kidienje 3. Kidieny mokwongo dhi bago yiero margi tarik 12 dwe mar 4, kidieny mar 2 dhi bago yiero margi tarik 19 dwe mar 4, eka kidieny mar 3 biro bago yiero margi tarik 26 dwe mar 4. Kata kamano, Malala orem yango gima omiyo kuku maduong' mar UDA ochwalo nyime yiero makamano e thuolo mar ang'ich welo bang' Ruto nyonore ni kata nade yiero ibiro bago tarik 9 dwe mar 12 higani e kinde galamoro mar UDA e karomo mar Bomas of Kenya tarik 29 dwe mar 9 higani. Mabiro bang' weche fuong'ore nitiere ywaruok e kind kweth ariyo e duond burano e wi weche mag yiero. Kweth mokwongo masiro jalup jatend piny Rigathi Gachagua wachore ne dwaro mondo yiero otim e higa manyien, e kinde kweth machielo masiro jatend piny William Ruto to ne osiro kang' mar bago yiero e giko higani. Kata kamano, josiasa mag UDA ma oloso kod Ramogi TV okwedo wach mar pogruok moro amora e duond burano. And the truth UDA is intact, oge ywaruok, jite odimbore. Planning mar party ka party ni kaka gitimo gigeni. Koro kage wacho ni gichore nyime onge tabu. Party mora mora e Kenya ka nyalo tero yiero ne nyime kaka dwaro, kata nyalo duoko yiero ne chien, kaka nyalo tero yiero ne kata sano samodwaro. Omiyo ka UDA otero yiero ne nyime onge tabu ka matin ma ng'ato nyalo wacho ni pogruok nitiere. UDA onge pogruok, UDA is intact kendo ji ni achiel kendo ji oherore. Jaod bura ma Manyata Mukunji Gitonga wacho ni duond bura mar UDA okawo okang' makamano mar miyo jatend piny William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza thuolo mar keto mahinogi e duoko piny pek mar ngima, bero uchumi kaachiel gi miyo rowere tije. The country we are living in right now is in a very, very delicate situation. We are in a place where we need to have 100% focus on the cost of living, on the status of our economy, the status of our Kenyan shilling, and issues to do with joblessness of our young people. And I believe elections, party elections, especially ruling party elections, could have come as a serious distraction to that precision focus of the economy and that matters around that. And we don't want that distraction right now. We want the president, the members, and everybody to be super focused. Party ka party nitie kako timo yiero. Kako timo yiero kaka gibiro ng'ado kaka gisewacho ni higa manyien gitime no. Onge pogruok moro amora mar kia luoro kia marang'o. UDA en party maduong' e Kenya ka sani kabisa man gi ji turi e parliament. Kendo ji sani dare Nyanza donje UDA. Omiyo onge kako nyalo bedo ni oluor timo yiero. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Nyakwarom ga jonko pogre gi mano atiri nyake weche matimore e kaunti ma Kericho.